Jodak e gwenge goeko mag Manyata mantiere e Kisumu County sani endi koro kwano mana lal mang'eny ahinya kanyakla gachiedh nadi gi mudo lak mabor maratipo sama bende koro piny owacho kokadho mano endo e migawo mar kura sani koro dhi nyime mano endo muko utegi koda kamago eko mag ohala e yorno endo ma bende iloso godo wang' apaya ma oganda biro wuothe. Ma endi en gima sani koro osekelo ywak malach ahinya ne oganda goeko modak e gwenge mag Manyata ka giywak ni sani koro kata kuonde ma ginyalo time ohandgi onge, kendo bende moko kuom giywak ni gininde koyo malich ahinya e sama bende koro kura dhi nyime koda ka wechego eko mag loso wang' apeyni mago eko mantiere e kaunti mano ma Kisumu. Wabiro ni mondo waland gini kendo wawach ni kako osebed kimukowa e bath ndara ok morwa. Nobimo muk promises wa kiwacho ni dhi chulwa, jok mano biro momuko mane wacho ni biro muko ne gin jok mane wacho ni gidwa keto footpath e ndara. Bang' footpath ni noluongwa e all mondo ndik nyingwa, kan wachopo all wan wabed affected, gige wan osegol e ndara te. Jogi ne wacho ni giketo footpath, at the same time giduogi wacho ni giketo gimiluongo ni sewer lines. Koro sewer lines gi okwang'e ni giringo kuonde mage, kech giringo promises wa ntie kanyo dukni, ntie ute ma gigo ringe. Koro kawuono, odiechieng' ma kawuono nwadhi mondo wapenji ni tang'o miyo jogi nomukowa to kochulowa. To development manye itimo kandi ok adagi. To duto kaka osewachnwa mara setemo ka choro tadwani sama koro ibi chudi ma jo swala biro chudo tambe nyaka chula ni kan bembe mara nyon tiere laini kanyo. Koro meyo kaya wago biro neno waka to kon mindo wabende wagole maoni mwantiere godo ma nyalo konyo wabende nikech koro wadong duk kama nyo konyore omuki. Koro mateka ahinya sirkal mong'eyo gimomiyo gitimo kamano. To nyogo wadhi e bura to sawo nyoro to nyokone kama wamuko to idhi chulwa. To koro jomoko wacho ni kama wamuko ka jo sola ino komuko to ne ok ginyal chulo ema kwayo ka giyie to gimiwa chudo ma ok gi chulo joma gimuko kende. Nikech udi no apagaro kwagero wachak wamuko gi. Koro wakwayo sirkal koyie mondo konywa, kigiwe mak gikonyowa. Mano e wach mantiere go nikech oda modong' maduong' machielo ma konyora go ka yude chiemo bende gidwa ni gimuki. Koro pod ok amuke to akwa kony kuom sirkal. Kuom biro e chando ma wantiego e state waka, an gi nyinga iluonga ni Wycliffe Otieno, an jadak ma Manyata kae. To gik mitimo ok wanyal tamre, to gik mitimo affect wa maduong' kaluwore gi gik ma wan be nyocha waloso machiegni. An kanyalo wacho kaka an jadak maka, gimosabedo ka hinyowa en achiel ni gik moko inyalo chaka gi kata sirikal. To ikonowa gi kawuono to kinyo chakgi. Koro na ywak ni sirikal mar nyong'o tich to ok wanyal pingo. To wakwayo ni ok imiwaga kata thuolo maber mar ng'isowa kaka waluwo procedure aso then kata kwa timo. To watimo gimoro malure gi chik nikech kata sani koro gik ma okethgo gin gik ma konyowa koluwo gik ma konyowa nikech magi gik ma chamo gik ma keto e bath yogo. To nokwayo sirikal mar Profesa Anyang' Nyong'o. Gik ailago en gik miloso to wan be wang'eyo ni kuma ji kalo gi drainages. Koro gima very important gi life mar dhano. Wakwayo ni wuoge oko mar ng'iyo ni to wan be kaka wan jo Kisumu County wan gi thagruok kabisa. Kaachiel gi kuma nitie nikech kaka nomukwa gikwa na jakinyozi, gikwa nogol ma roughness ni onge kaka waketo gi maber. Koro wakwayo ni e telo mare owuoge oko onene chandruok ma wan be wan go. Mane kwayo na kokalo Kisumu County. Odiechieng' ma kawuono gima dwani mondo mi awachi motegno en ni an awuon kaka Obungu arwako project madhi mbele in the name of drainage kendo in the name of sewer line to gi footpath. Kendo wawacho maber ni project madhi mbele mar sewer line ni kaka the community wa support motegno nikech wang'eyo ni wantiere gi problems kabisa within Kondele wakae because this is a slum. To kuonde mikunye choche onge to choche wabe kokuny to gibedo e water table. Koro miyo ka ogernwa sewer lines to wadhi bedo gi konyruok maduong' kabisa. But concern mara maduong' kaka Obungu Wich mabende awacho kendo adwa wacho kawuono mondo jopiny ong'e en ni nitiere project madhi mbele sani in the name of footpath
project madhi mbele in the name of footpath niendi nyocho kotim public participation gi the kura matime nyocho gitimo public participation mondo gi involve the stakeholders ginyis gi ni wadhi timo project ma worth this amount of money, wadhi timo this project for this given period of time, to wadhi timo this project. This is the company ma is doing this project for purposes of accountability and transparency. You realize ne Disposal Act, Procurement Act of 2012, wuoyo maber a project ka project samitime. Owacho ni the contractor nyaka nyiswa ni en ng'ama nadi. We must have a signboard ma is indicating the name of the project, the contractor, the amount of money ma bende timo godo the project, the time frame monego bed ni project rumo godo. But sani endi project dhi mbele to onge any indication of anybody minyalo dhi penjo ni to project midhi mbele ni